Nikora moge geno nuriyo maber anno ka Nyasaye oyie no wachopo saa 3 e wang'e ka koro wakilo weche manyien an nyinga Trevor Ombija jandingo panga jonyakach nendo nombija taya ne kwar guoko cha pesa ingini samora mora mabelinda loko nying raneno kaka kotimo Belinda diamo nda loko marwa magi weche manyien mawango. A number of institutions, both public and private, go to a great length pay to access these exams. Chalo ni duoko mar penj mar klas 12 ma higa mokalo ne nitiere gi mibadhi. Komiti mar od bura maduong' manono duoko penj lieko kamano. We wish to once more make a passionate appeal to the people of Kenya to refrain from continued demonstrations. Jodolo mag din magopere koro kwayo jo Kenya mondo kik donje ng'anyo ma ibago gi kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance. We wish to state categorically and emphatically that Azimio does not support that move by the Ruto administration. Jod bura mag Azimio koro seyo piny owacho kuom kelo paro mar chik mar uso kembe piny owacho maonge kawo pach jopiny kata nono usogo gi jod bura. Nero kamano kuom keto Ramogi TV kaendi. Bang'e to wabiro go mbaka gi Edio Kech, men senator ma Migori, gimomiyo Azimio koro wacho ni ng'anyo biro timore nyadiriyo e juma. Wabiro winjore ni to gidwaro nang'o, ang'o mabiro miyo ng'anyo ni rumo. Jo Islam bende kwayo gi mondo giwe ng'anyo. Jatend piny bende wacho ni biro mana wuoyo kodgi to mana e kama chik oyienegi. Wabiro winjo ni gipango nang'o mbele ka. To imbe wabiro yie ni mondo migo simu mondo winj pachi e ng'anyo madhi mbele kaendi. Kwa kanyo ni komiti mar od bura mochung'ne nono duoko mar penj mar jo sekondar mar KCSE higa mokalo koro wacho ni penj no chalo ka gima nokwale kane gilose boma ma Machakos to kawo pacho ganda kod jokanyo ewi kaka penj no nota. Jakom mar komiti no Julius Meli wacho ni kuo mar penj osebedo ka timore e yor keleng' kitaye gi kod duol matayo penj madongo donge pacho kae men nek. But komiti no ben nolimo boma ma Kakamega ka pod thoth gi to seyo duol matayo penj madongo e pacho kae men nek. Majo sekondar KCSE mane otimiga mokalo osebedo kod penjo mathoth e kind jokanyo kaparo nitiere ni penjno nyalo bedo ni nokwal. Ma en kaluwore ni moko kuom skunde ma ok osebedo katimo maber norieny ahinya e penjno. Jatend migawo mar somo Ezekiel Machogu to nodok ne jonon penj kane owacho ni onge kuo moro amora mane otimore e kinde penjno. Komiti mar od bura manono penj kawuono nolimo kaunti ma Kakamega kod Machakos e kawo pacho ganda ewi kaka penjno nota. E boma Machakos thoth jokanyo kod oganda wacho ni kuone nitiere e penj maduong' mar higa 2022. There was a lot of leakage that was coming straight from NEC to the principals of various schools where they exchanged exams and marking schemes for money. National Examination Council. Sasa hapo ndio wanafanya corruption. Unajua mtisa yako utapewa mtihani. Kane oloso e boma Machakos, jakom mar komiti no Julius Meli wacho ni penjno nokwal ka kuono nota kod duol matayo penj madongo pacho ka NEC e riwruok kod skunde moko. Meli wacho ni paro mogol nyiedhe lela ni penjno ne ni kod ng'ikruok mathoth kata kapok nochak time. We noted with concern that a number of schools, a number of institutions, both public and private, go to a great length to pay to access these exams beforehand. Jakom mar riwruok mar NAT bade ma Kakamega dwaro ni duol mar penj mondo wuok kendo los manyien kowacho ni duol no ema nyayo kuo mar penj kaluwore ni gin bende ema giseto penj. NEC should be totally overhauled because exam cannot reach outside until it has been removed from NEC. Therefore, investigation, besides them going around, must begin from NEC itself. Jagoro maduong' mar Kupet bade ma Kakamega wacho ni NEC chulo jopuonj omenda matin e kinde ma ginono penj kendo mano nyalo nyayo mibadhi e kinde nono penj. Na walimu wengine katika mashule wanalipo 430. Those are peanuts. Hiyo ni pesa kidogo sana, and it is immoral for Kenya National Examination Council to keep on paying teachers less money. Jod bura Malugari na Bina Buera wacho ni gisefwenyo ni nitiere ng'ikruok mathoth e chenro matayo penj mar higa 2022 kendo gibiro temo matek mar kolo duto e ng'eyo adiera. For real, there are challenges. The reality is there are challenges
in the management of examination of 2022 that we must look at. For now, as we Oganda ni kod thuolo kind tarik 20 dweni nyaka tarik 27 dweni mar chiwo pachgi e yor andika ne komitino ewi kaka penj mar 2022 notim. Simfros Okinda, Ramogi TV. Kata kamano piny owacho osechako keyo pesa ne sikunde mag junior secondary ma pacho kaendi. Jatend migawo mar somo Ezekiel Mashogu olando ni pesa go maromo siling bilion 8.6 igeno ni biro chopo e sikunde duto e giko juma manyien. Kamae kaka ne giloso e gwenge manyiri. This particular year on, the government has given capitation to all our senior secondary schools to the tune of 18 billion, and also for our primary school section, we have given a total of 4 billion. The only section which we are also in the process of giving out funds this particular week and next week is junior secondary schools, where we are supposed to give 8.9 billion. So you see Kwa kanyo to donjo ne weche mag siasa ni riwruok mar jodolo mag jokopere pacho kaendi okawo kwayo jopiny mondo kik chope ng'anyo ma ibago kod kweth mag kwedo piny owacho mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance. Kaluwore kodgi ng'anyo mag Azimio ok dhi konyo duoko piny nengo mar ngima e yo moro amora, ka bende gikwayo jatend piny Kenya William Ruto kod ogaye mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance men Raila Amolo Odinga mondo bed piny kendo wuo e wi yore mag duoko piny nengo mar ngima e kind midhiero moko mokwako pacho kaendi. To kaka jafwambo marwa Chris Owino leronwa, od lamo mar Katholik bende oseyo piny owacho kuom dino itgi ne midhiero makwako jopiny. Ndalo achiel kende bang' ogai mar Azimio Raila Odinga lando ni Azimio dhi bago ng'anyo margi chieng' wuok tich kod chieng' tich ang'wen juma ka juma kochakore juma manyien, riwruok mar bishop mag jokopere pacho kae owuok oko motegno kendo kwayo jopiny mondo kik yuor e ng'anyo makamago. We wish to once more make a passionate appeal to the people of Kenya to refrain from continued demonstrations as announced by the leader of opposition. E twak margi kod jofwamb weche e bwore Nairobi, jodologo owacho ni ng'anyo makamago ok dhi kelo ber moro amora ne jopiny, ka bende gijiwo jopiny mondo ti kod thuolo ni e pidho cham e puothegi e kinde ni makoth chwe e pacho kae. And dear Kenyans, our God has blessed our country and has blessed us with the gift of rain these moments. We are now witnessing in many parts of our country this time to go to our own farms and grow food. Din mar Catholic bende osoko wang' tend Azimio e wi weche magisebedo ka giwacho ni ok giyango tend William Ruto, ka gilero ni doho mamalo mogik e pacho kae ne osegolo chung' mare e wi weche motenore kod yiero mar tend piny kendo seyo Azimio kuom temo donjo e telo ka gitiyo kod dhoot machien. The call that the current government must resign and be replaced by the leader of Azimio la Umoja by acclamation is dangerous. We should not entertain any goal that seeks to use violence or force to take leadership. E kindeno, jodologo okwayo jatend piny Dr. William Ruto mondo tim twak kod ogai mar Azimio Raila Odinga e wi yore mag miyo jokenya fuong'ro kaluwore kod midhiero mokwako pacho kae, kaka idho malo e nengo mar ngima, weche mag oro, kaachiel gi onge mar tije e kind rowere. We come here today to plead and ask our President, His Excellency William Ruto, to follow through with his promise to sit with and listen to Honorable Raila Odinga and other leaders and come out with some reasonable proposals to address the main plights of our country. Ne gidiro apilo e wang' jatend piny Dr. William Ruto e wi okang' mar gwelo jolup jotend migepe 52 e kinde ma piny Kenya to kale midhiero mathoth kaka oro kod idho malo e nengo mag chiemo e kind weche mamoko. The appointment of the bloated CSS does not show sensitivity to the prevailing economic situation. Bad migawo mar obila bende okete orindi maliet kuom tiyo kod teko mathoth e kinde mane girakore kod johera mag Azimio mane timo ng'anyo chieng' wuok tich. The injuries and loss of even one life
is way too expensive. Kenyans' lives matter. Jodologo bende oluwo ni ngima dhano nyaka miluor kendo nyiso obila mondo wetiyo kod magina e thuolo moro amora magirakore kod jopiny matimo ng'anyo. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Kata kamano, jotelo mag kweth mar Azimio One Kenya Alliance to ramo ni gibiro dhi mbele kod ng'anyo nyaka piny owacho man yore mag duoko piny pek mar ngima. Odiochieng' ma kawuono jotelogo nochwalo kwayo mar ng'anyo ndalo 2 e juma ne komanda maduong' mar obila ma Nairobi kaendi miluongo ni Adamson Bungei. Jo Azimio notero kwayo ma kamano ne tend obila mondo bi oyienegi gitim ng'anyo mamuol wuok tich kod tich ang'wen juma ka juma kochakore juma manyien. Bungei nonyiso jotend Azimio mondo chwal kwayo mag stesend obila e kuonde ma gichano time ng'anyo. We have come here to notify the regional commander about the intended meeting demonstration on Monday and Thursday next week. The council of the Azimio met and decided that we will continue with demonstrations. We are not doing this because you require the permit from the police officers for you to hold demonstrations in this country. This is a right given to every Kenyan under the Constitution. As we came here to serve Bwana Bungei, notification of our meetings on Monday and Thursday is a matter we wanted to address with him, so that there is no excuse for the police to rough up peaceful demonstrators. In this matter related to the issue of Monday protests, it has to be served to the police station, guided by the law. We are not saying that we refuse to pick or not. We are guided by the law that this document should be delivered to the officer commanding police station. Seche mamano timore, jatend piny Kenya William Ruto to singo kedo mager gi jo ng'anyo maketho mwandu oganda jo Kenya. Ruto mane wuoye romo mano kelo kanyakla joketo omenda mapacho kaendi e bure Nairobi osingo ni ok obi yie ne ng'ata ng'ata ketho chik machiwo arita ne joketo mwandu e thurka. Lydia Okeyo nigi ler mar wachni. Ndalo ariyo bang' kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance bago ng'anyo moko kuom bombe ma pachuka. Ng'anyo mano okelo kethruok mar mwandu kod rochruok e chenro mag ohala e bombego. Jatend piny Kenya William Ruto golo duonde wi ng'anyo no kuom thuolo mokwongo. Jatend piny onyiso chung' mare kedo gi joketh chike ma thurka kod jong'anyo mag geto ketho mwandu kinde ng'anyogo ka bende osingo rito ratich joket mwandu ma thurka. Through the rule of law, the government will take robust measures to honor and respect the rights of all and demonstrate that no one is above the law by decisively combating impunity, lawlessness, and disorder. I also want to give you my commitment that the business and investment environment in Kenya is secure and conducive on a continuous basis. Ruto singone ni jo ohala duto ma pachuka koreo mago matindo gi madongo obedo kod lwasi makare matimo ohala ma onge ng'ikruok mora mora. We have a duty to ensure that every worker and every hustler from Mamamboga MSME to the global multinational corporation operating in Kenya enjoy a conducive environment to pursue their goals unhindered. Bende okwero josiasa manyo otelo ne ng'anyogo kowacho ni gitiyo gi ng'anyo gi chopo mana dwache giwegi to kedo ne oganda jo Kenya kaka gilieko. There is no reason whatsoever for anyone to stand in the way of free enterprise, disrupt business, or sabotage economic activity, or work as economic terrorists for personal selfish interest. Such impunity must be dealt with firmly and full accountability enforced to vindicate Kenya's commitment as a free market economy. Mabire seche makweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance to podo nano ni gibiro bago ng'anyo go wuok tich kod tich ang'wen juma ka juma. Lydia Okeyo, Ramogi TV.
Wadhi mbele ni jatelo mag oganda jo Islam kwayo gai mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance Raila Odinga mondo tiek wach mar gomo e kinde ma jo Islam donje lamo mar riyo kod kech mong'ere kaka Ramadhan. Nyasi mag Ramadhan chakore kiny kendo jotelo nyiso luoro ni tulo manyawuok ga sa ng'anyo dipo korocho chenro mag Ramadhan mabiro dhi nyime kuom dwe achiel. Sisi tunaingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani na sisi hatutaki fujo wala ghasia zozote zile. Raila afahamu ya kwamba huu mwezi ni mwezi wa ibada, na kando na kuwa mwezi wa ibada anatatiza hata masomo ya watoto. Kwa hivyo kama atafanya maandamano yake, ajiepushe na sehemu ambazo jamii ya Waislamu wanaendeleza ibada yao. Tulimwona Raila Odinga baada ya kukosa kupata wafuasi katikati mwa jiji la Nairobi, alijaribu kupeleka siasa zake kule Isili ili aweze kuleta machafuko kwa jamii ya Waislamu wanaokaa pale. Tuliweza kushuhudia yale yametokea siku ya Jumatatu na ni mambo ya huzuni kabisa. Sisi ile ambayo inatugusa na inatuhusu kabisa ni kupelekea maandamano watu wetu ambayo walikuwa hawana habari, hawana haja. Huo mwezi wa Ramadhani ni mwezi mtukufu ambao sisi jamii wa Waislamu tunaheshimu sana. Na mimi naamini hakuna tofauti ya Qur'an, mafunzo yenye kwenye Qur'an na mafunzo yenye kwenye Biblia. Watu wote watakana wao wanasameheana, wanatubia, ndio na ili nao waweze kubarikiwa. Kwa hivyo mimi namwalika Raila Amolo Odinga join the Muslims, aje atujoin, hata yeye afunge, ajiombe Mungu, aombe Mungu amsamehe. Huu ni wakati wa kuomba Mungu na uombe toba na usamehewe. Kwa kanyo ni jood bura mag Azimio la Umoja One Kenya Alliance wuok mager kod piny owacho mar Kenya Kwanza ka gitude kod siro paro mar chik moro madhi chiwo thuolo mar uso kembe mag piny owacho ne ji giwegi ka ok omiyo od bura thuolo mar nono uso machal kamano. Walter Nyambaga miwa ler mar wachni. Bang' bura mokelo kanyakla jotend migepe puodho paro mar chik mamiyo migawo mar omenda pacho ka thuolo mar uso kembe mag piny owacho maonge kalo kuom od bura. Jood bura mag Azimio la Umoja One Kenya Alliance koro wuok tung' mosuo kod jatend piny William Ruto ka gitude kod paro mar ng'wano kembe mag piny owacho kendo uso negi ongoke man kod lek mar mit bilie mar nyiewo kembego. We wish to state categorically and emphatically that Azimio does not support that move by the Ruto administration. We want it to be recorded that when Kenya Kwanza decided to sell Sony Sugar Factory, Mumias Sugar, Nzoia, Chemelil, and Kibos, among others, Azimio said no. Hotel nege kod jatend kweth manoke od buro Opiyo Wandayi giluwo ni paro mar chik makamano ne ok okawie pacho ganda kako winjore otim. Whatever they are proposing there as a bill, if these assets, these parastatals are grabbed or sold for a song, Kenyans should blame none other than the majority leader of the National Assembly and the majority leader of the Senate. Katiba gine mar 118 wacho ni gimora mora ma nyaka tim gi duond mar jopiny no penjgi. Policy manokale cabinet no kalo kotiyo gi public participation manotime forums mage miwacho ni dwa usgodo Sony, idwa usgodo Nzoia. Gima Ruto timo sani endi otemo matek mondo migi eki otim ka wabunge ok owuoye kata ka wabunge onge gi contribution e gigi eki. Ka seneta Mabusi Okia Mutata koro bwogo dhi e doho mar chungo paro mar chik no ka owacho ni keto chik makamano biro chuno mondo oganda odhi ombulu mar paro kata referendum. Parliament must reject it, and if it doesn't reject it, the people must stand up, and some of us will head to court to challenge it on the basis that it's unconstitutional not to subject a proposal to strip Parliament of its oversight role to a national referendum.
e kembe kaka Shoni Sugar man Awendo, e kambi ring'o man Machakos Kenya Meat Commission, e kambi loso yedhe Kemri, magawa madongo kaka Intercontinental kod Utalii, kanyakla kod mbalariany madongo kaka Nairobi University kanyakla kod Egerton, to kata mana Kenyatta University, gin moko kuom kembe mag piny owacho maparo mar chikno nyalo kete chiro. Jood bura go nyiso luoro margi ka joket mwandu mawuok e pinje ma oko osechako chumbo margi ne kembe mag piny owacho. We are aware that critical public assets like Kemri, the Sunset Hotel, Utalii College, KenGen and Kenya Pipeline, among others in the energy sector, are also being targeted for sale. Public universities like Egerton, Moi, Masai Mara and some colleges of the University of Nairobi. Gimedo ni ka onyiew kembego to nyalo weyo kata ka lope ma ogerie kembego nyalo chwela le lwet joket mwandu. Bende giluwo ni kembego osebedo ka konyo jodak e yor tije kanyakla kod kelo ohala ne piny owacho. If the land of Nzoia, if the land of Mumias is sold, the people to ask are the ones I've told you. Those people are the ones who are selling out our birthright, and they must come out and tell us why they are selling our birthright for a song. To sell Chemelil Sugar Company and Muhoroni Sugar Company that sit on our land. We shall not allow that to happen. Matimore mana bang' dweche 5 tok ka jatend piny William Ruto ketayanga ni piny owacho biro keto kembe 10 mag piny owacho obed mar ji giwegi. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Ler mar od bura, Nairobi. Jatelo mar jotend migepe Musalia Mudavadi kawuono ne ochuo kom e romo mokwongo mar jogoro mongirore sirkand Kenya Kwanza. Mudavadi okwayo jotelogo mondo ti kanyakla konyo piny owacho chopo singo mane gimiyo jopiny ndalo campaign. Bende nosingo ni gibiro tiyo matek kaka piny owacho kendo timo duto maginyalo mar yudo yore mag chopo singo go e seche mowinjore. Nomedo ni tiyo kanyakla e kind migepe mag piny owacho kod apisi mare gi bede duto mag piny owacho biro konyo e chopo singo margi. You need, as authorized officers, to be responsible, to act responsibly, to be objective, and to align each and every decision in those two responsibilities that will enable government move forward with this agenda in harmony and in a very coherent way. For avoidance of doubt, let me state that the success of government will depend on the synergy of teamwork and the partnership between my office and the MDA's offices. The committee will provide supervisory and technical inputs in the MDAs in relation to capacity building, institutionalization of professionalism and standards, stakeholder inclusion, and developing a peer review mechanism to share best practices. Jatend piny Kenya William Ruto chano limbe aluora ma South Nyanza giko dira ne ka obiro dhi e counties ma Kisii, Nyamira kod Migori. Jachiw wache lo kar jatend piny Kenya Hussein Mohamed olero ni chenro ni kare motelo ne limbe mar Ruto. Kane olose boma ma Kisii, Mohamed olero ni jatend piny Kenya William Ruto biro yango chenro mopogore mag dongruok e aluora mag South Nyanza. Mago ting'o apeyni moko e county mag Nyamira kod Migori, kar tiegruok mar Kisii. Bang'e to biro yuore nyasi mar rwako pacho jatend migawo mar somo Ezekiel Mashogu. Ruto bende chano romo kod jotelo mopogore e limbe modhieno. First, to notify you that President William Ruto will tomorrow, 23rd March 2023, begin a 3-day walking tour of Kisii and Nyamira counties and Kuria East and West constituencies. The President will inspect and commission several projects in line with the government's bottom-up economic transformation agenda. During his tour of the region, the President will launch the upgrading of the 33.3-kilometer Gekano-Rigoma Amabuko Road, the upgrading of the Nyabohanse-Kumumwamu Road, and Nyaburu-Oboke-Ragwe roads. President Ruto will also commission the Kagati Water Project in Kisii, and throughout the tour, the working trip, he will hold several meetings with the people, of course, and the leadership of the region.
Let me also take this opportunity to update you on key programs under the government's bottom-up economic transformation plan, which prioritizes, of course, reducing the cost of living, creating jobs, improving our foreign exchange, increasing revenues, and, of course, ensuring inclusive growth. Ong'eyo ber mar tim makare kaka math mokinyi manigi ndhadhu kendo milimili kod blue band pile ka pile opong'e gi omega 3 kod omega 6 gi teko madwarore. Math mokinyi gi blue band, dongruok mag-gi makare pile ka pile. Unlike other insecticides which are imported, Bold is primarily manufactured with locally grown pyrethrum, which means that local farmers benefit and our economy grows. Buy Kenya, build Kenya. Inyalo goyo kwan kod omenda ma aching' kata ma ikete baasha ka isiko itiyo kod omenda mohingo kaka onego itigo. Tema ne keto e baasha omenda ma idwaro tiyogo kama moko to ikung kata ikan. Nyakwaromoga juanga, ng'ato ka ng'ato inyuolo kod pok mare makende. Hero mara mar okapu nochakre chon. Nafwenyo ni mae gima hero timo, mae gima lwetega nyalo loso. Ramogi TV koro mi pok mopogore opogore manyalo loko ngimani. Nitie gima iluongo ni giving back to the community. Like iga moanteni asepuonjo ji ariyo no. Parni chenro mar pok opogore Nyakwaromoga juanga biro ni chieng' tich ang'wen ka tich ang'wen. Chakre saa 2 nyaka saa 3 mar okinyi. Kod an Sharon Ong'ao. Kik bai. E piny mamor ting'o loch. Can you handle pressure? Wakelo ni Nyarkochia. Nyarkochia. Kali Nyarkochia. Chungalo. Serikali saidia. Suri machiegni ka ng'wei. Mami nyiero gi golo paro mang'eny. Nigi gola ki ng'wei. Itera kaji. Ne kaka ngima boma gi hera nyalo kaso dhano. Wach hera gi ech dhiok wach ka. Kucha. Adhengele. Wogi. Nyarkochia, tich abich, saa 1:45 mar otieno. Radio Ramogi, kar chuny jaluo. Radio Ramogi. Ng'ama miyo ong'eyo ber mar tim makare kaka math mokinyi manigi ndhadhu kendo milimili kod blue band pile ka pile opong'e gi omega 3 kod omega 6 gi teko madwarore. Math mokinyi gi blue band, dongruok mag-gi makare pile ka pile.
Aero kamano kuom keto Ramogi TV ka endi koro buch jopiny chakore sani an gi Honorable Edio Kech men Senator ma Migori ero kamano ahinya kuom miwa sechegi. Senator nyaneni ka tiaga sosaso wang'i ng'anyo. To koro ng'anyo ni jodolo kwayo mondo we ng'anyo no. Mane gima nyien mogik magiwacho kawuono. Be en gima unyalo winjo kaka jo Azimio? Erokamano Trevor, mokwongo ago Nyasaye erokamano kuom miwa kinde ma kawuono mondo watwagi. Bende ago joka nyanam bende erokamano ahinya kuom chopo sama chalo kada magi chopo kuonde opogore mondo mi giwinj wach baka mwada wa kaendi matin. Tang'eni weche mag ng'anya mag koro mako piny kabisa. To dak ng'agone joka nyanam duto erokamano. Goganda moko joka nyanam ma jogo eko mag supporters mag Azimio. Nikech ncha gidhi e ng'anyo maber ma gitemo giketho mwandu jomoko. Ang'eni kuonde moko ne police otemo go ji tear gas to joma ne ng'anyo samoro igi owang' to bayo kidi kumoro kamane police to goyo mwandu bar ng'at machielo. Mano en gima ok odhi kare kendo gombo ni mano kichak timre kik waketh mwandu jomoko sama watimo ng'anyo gi eki watim gitima gi kwe. Omiya gone joka nyanam duro kamano kumwuok galamuro mang'eny kabisa magitimo ng'anyo. To jogo eko maluongo ni mondo ng'anyo owe jodolo ma wuoyo mang'eny masano ka wuoyo mang'eny gi jodolo mosechut dhog gi bor kata mosekete suk e State House. Nikech ineno ka jodolo moko bende nitiere mapok odhi e State House mochuo dhog gi bor mang'iyo weche kaka gin manyicho wacho ni weche mag ng'anyo gi eki ber nikech ngima japiny osegik kuma koro tek kabisa. To bende kanyicho ka kambi miluongo ni Ipsos otimo weche mag statistics gidhi ginono weche kuom jopiny e Kenya mangima to gibiro gi namba moro ni 62% kata tamalo 62% wacho ni sirikal mantiere ni endi ok tim gigo eko maber ne japiny omiyo nitie shida maduong' Kenya. Koro nitie jomoko ma osedhi State House kaka jo kanisa kata kaka jotend lemo to ichulo dhogi bor to giwacho gima State House wadwa mondo giwachi. Kata ka unaneno kaya chande ka ng'ato ni mbunge ma Nyali Mohamed Ali oketo ni embe koka unembe en jatend jolemo to ang'e maber ni en ja UDA ma en mjumbe moja ja UDA ka uno yelunga en jalemo. Omiyo mano ok en gima kare. Ng'anyo ok en gima rach. King'iyo pend chike wa 37 ng'anyo kete katiba nikech sirikal kiloso kaka japiny ne boss ma sirikand no endo to sirikand no endo omi power kata teko mar bedo gi magina kata mar bedo gi bonde. Omiyo seche moko ko gik ni koro konya winji tidhi ng'anyo gi muolo mondo mi winji. Koro me joma kono mondo ng'anyo wegi eki gin jogo eko mang thothgi gin joma tiyo gi sirikal to ok gin jodolo kendgi. Nitie kata mana wabunge ma bende osechut dhog gi bor gi State House ma koro osegal pachgi matin ma bende kwan mondo ng'anyo gi kowe nikech gin bende gitiyo gi State House. Giwacho ni ng'anyo no ok dhi konyo duoko nengo mar ngima piny nikech sirikal wacho ni gimbe gin gi chenro moko achiel 2 3 to chenro gi okune ka giromo nikech nyocha giwachonwa ka ni oduma gibro kelo tan 900 ochele gibro kelo tan 600 sani seche mowuoye ni jatend migao mar pith nowacho ni gisete kelo oduma tan 1300 mchele osedonjo tan 43 joma seyo wacho ni sirikal temo en mani une mokudwa miyo gi thuolo mar mondo mi giduok nengo mar ngima piny. Mokwongo nyaka ing'e Trevor ni gik ma wagore ne gin gik moko adek. Mokwongo wagore ne bech nengo mag gik moko mondo odhi piny. To mondo mi nengo mag gik moko odhi piny nitie gik mang'eny ma nyaka tim. To moloyo en ni kane ji odhi e yiero ma higa mokalo kikundi ka kikundi jo Kenya Kwanza ma party maduong' e gen UDA to gi jo Azimio ma party maduong' kuom gen ODM ne nigi manifestos maggi. Manifestos mane giwacho gi eki ne nigi mkakati maggi. Chalo kaka kigero ot ichako gi foundation. To kigero foundation no endo ko wacho ni yawa dala wapo gero od ni endi nikech foundation maloso ni endi nigi slab motegno. To foundation maloso ni endi iloso kuom ndalo 2 kana ndalo 3 dwe achiel. Koro kane osetim yiero to sirikand ni ndio donje iye.
ne giwacho ni nitiere kaka ne gidhi make sure ni weche mag kothe gi chiemo odok piny, weche mag mafuta odok piny within 100 days, ndalo 100. Ndalo 100 no nodhi mokalo, mago chino menegi ndalo kendo dweche moko 6. Ochako menegi dweche 6 mochako chopo sani endi jogane kancha Ruto nowacho ni ochako medgi higa 1. Manyiso ni gin jogo eko madwa tugo gi pach japiny. Tingeni emomiyo nyisi ni ng'anyo ni endi ok en mana mani ni mar oganda Luo kata oganda jo Azimio kendgi matime. En kata jogo eko matiyo manogone jo Kenya Kwanza ombulu. Ka luwore gi statistics mana nyisi chande, manyiso ni kuom ji 10 manogocho ne Ruto ombulu, ji 6 oseweye kendo jogo 6 go eko nie ng'anyo. Nitie ng'anyo moko bende timorega ma samoro ng'ato kobiro e ndara lakini chunygi to nigi lit kendo ineno ka gitimo kaka ning'iyo Murang'a kata ka ning'iyo Nyeri, sama ji timo ng'anyo kuonde moko, nitie kuonde moko mana ji wuotho e ndara, to nitie kuonde moko mana ji oleng'a leng'a. Nang'o? Nikech singo mana jogi otimo ok gitimiza. Koro mana achiel kuom weche mag nengo moidho mar ngima. Kaso mar ariyo en wach mar IEBC. Itoneno kaka nyicha serikand ni endi otiyo gi wach mar IEBC. Piny owacho ncho mokwongo okawo jo commissioners 4 kande motimore tim mok tim ne ng'ata ng'ata. Ka oket jo IEBC ji 7 to katiba mar dwaro ni koponi idhi non bura ka ido kigo ombulu tiwacho ni joma ng'eny ema idhi gi chikgi, to ne nitie ji 4 e ndalo yiero chande mano wacho ni ombulu odhi korka jakom Baba Raila Amolo Odinga. Kaso ji 3 to odhi korka ng'o? Korka Ruto. Kaso iyudo ni ji 4 gi ema koro iketho tije, igologi tije, ok nyal digi sirikal kendo ichunogi mag resign. Mama sit kendo sani koro odhi e tribunal mano koloso yo makare mokethore. Kaso iyudo ka nitiere chike mano keto iloso go IEBC. To sani chike go eko jaduong' Ruto ogolo chike go eko, oketo chike ne manyien imiloso go IEBC manyien. Manyiso 2027 kwadhi to wadhi dhi e 2027 ma IEBC molos sano endo ok olos gi chikewa. To chik ni dong dowe manokadhe jo kama. Do no endi ing'e maber ni bendo biro yiru jo od bura ma wach nokalo. Wang'eyo maber ni nyaka nja tim yiero Trevor kendo ma gimono ngina wacho matek kabisa nikech aneno ka paro moro osebiro ni sani endi jaduong' Ruto wacho ni wan ok odwar chike. To chike moyudo kanitie to koda mondo tigo onano ni gima luwo chik en chik moketo. Ma gima wacho ni dictatorship mane wabiro chande nikech ne nitiere chike miloso go IEBC. Chik mobiro manyien gi eki gima ne Ruto kungo timo kano kao power en ni okungo ng'iewo wajumbe te monya ng'iewo. Kata wajumbe wa moko nitie moseng'iew, wang'e ni nong'iewo wajumbe mag Jubilee 30 mago ombulu kaka Ruto dwaro. Wang'e ni wajumbe mag Nyanza bende nong'iew moko ma National Assembly, wang'e ni wajumbe manong'iew ne gina boro mag ODM ma udong' manok. Wang'e bende ni Senate bende nong'iew jomoko. Koro koseng'iew wajumbe gi eki kendo osegodho gi bor, koro ginyalo gitimo timbe ma Ruto dwaro. Mano ok e chik ma japiny dwaro, nikech wan kwang'iyo kuma nitie adiri mantie Trevor en ni wan neno ni tich ma japiny omiyowa mondo watim nyaka tim mane bunge. To ok tim e State House nikech State House ok maduong' oko ae ne jakom gi nosegore ne piny ni endi chakre 1992 moket ni koro kata ma budget kidwa kal, mwandu kidwa losi, gimoro amora iloso ng'owa e bunge. Ma kikawo jo bunge gi kitere State House nie miketo ni loso chike go e State House kaka ker dwaro. To mano endo iketho teko ma japiny. Teko ma japiny nitiere bunge. Mano emomiyo sani endi kopogore gi wach mag chike yiero mancho kalo to gi wach mar yawo sava to gi wach mar ngima momedore. Kawuono neno kata kawuono no Karamogi ogolo ka endi ni sani endi ker nogono okalo chike cabinet mare ni sani endi kembe mag sirikal mag gin kembe mag japiny. Nikech kembe mag sirikal gi eki nitie kuma sirikal oketo pesa mong'iew golo, to nitie kuonde moko bende japiny mano golo lo mondo los go kembe gi eki. Ni sani koro kembe go eko ibro usi maduonde japiny ok owinji e od bura miluongo ni parliament. To magi gik mana chako wacho kata chon kan wachako higa na chako kwero ni yawa mtindo mwaneno ka dhi mbele kani endi kendo jakom be nokwero jopiny ni mtindo mwana wuok ni mbunge mari miyiero miyo teko madhi od bura ni nyisi ni odhi kawo development State House, odhi miyo sirikand ni power
to gi president power ma onge go ma katibo dagi ma ko jaja kala chike mag dwaro te ko waneno koro kembe wa bende koro idhi usi ka onge gimo nyalo timo. To gin giwacho jaduongo kech ni gimomiyo gidwa uso kembe go en kech kembe go ok dhi maber e lwet sirikal. Mas lwet ji giwegi samoro dipoko okelo negi oteku moro ma gichako tiyo maber. Dong nitiere adieri e wachni, nitiere kembe mwaseneno madhi marach gin kech gin e lwet sirikal ok otagi maber. Koro ng'ato wuon to nyalo taye maber nikech wandi wuon inyalo soye pesa. Mana adier. Koro ka kembe gi ok dhi maber kaka giwacho ni endi mano eme nyisi ni Trevor kendo madada wuogi jo kanyanam ka ok watang' to pinywa bodhi. Gimomiyo pinywa bodhi en ni jotelo mitiyogo mondo mi imiyo pesa State House to biro mondo mi onyiso ni kembe gi ok ti maber waus gi uru. Kata ni Ruto ni kare wacho ni kembe gi wausi giwuondo wang' japiny. Gimomiyo kembe gi ok tim maber en ni nikech kembe gi oriwore gi sirikal. Samoro jowande sirikal chuno kembe gi eki mondo golnegi pesa e weekend ka weekend ma gidrain kembe gi. Adami a very good example ma Sony. Nikech Sony gi Chemelil gi Zoya Sugar ka achiel gi Mumias Sugar magi kembe maneno ka donge tiang' kwa puro tiang' to puro ndawa. Puro ndawa nyaka ne BAT. Tadongo bende kamino ko gol ka ne Kengen nyaka Gogo Falls mantiere dala mar Uriri ni da mondo usi tiumo wang' jopiny to jopiny ok ne gigi eki. Adami example. Kiwacho ni kambi ok ti. Miya daka chiel mondo wuoth kodi wa e Sony. Mondo mi ng'e ni kambi tiyo maber. Ipime gi gima dho ngere luongo ni recovery ratio. Recovery ratio tiende ni ya ka kambi oyudo tiang' kuom japiny tan apar to regi mondo mi ng'e ni kambi no tiyo maber nyaka kambi no endo gol tan achiel mar sukari. Mano nyiso ni kambi no tiyo maber. Gi dho ngere nyiso ni 10% recovery ratio ema nyaka kambi no bedgo. 2019 higa 2019 Sony ne nigi recovery ratio mar 3%. 2020 ngane paro na matin Willis Ogocho nwaka wadwa donje 2020 ka Willis Ogocho nwaka Willis Oimore. Oimore nya. Idhi nade jaduong? Adhi maber. Wachni nene nang'o jaduong? Wachni kaka nene Trevor. Awinjo ka seneta ma Migori lero wachni maber ahinya. Kendo e wach mar ng'anyo ne taon wamedo mondo mi watem ng'anyo no kaka Azimio opange. Mwadwaro ko chakre wik manyien to beda maliet beda Monday to Thursday. Kata wan kaka wan Mombasa ka nyocha wabedo baridi matin keti jatendwa moro manyocha kedonwa hinya Hassan Jo oonge matin. Lakini no bedie. To Mombasa dako ng'ich lakini wabe wadi bedo maliet. Onge wach. Koro gima temo nyiso jatelo. Dile gijoketo gara ya kadhi ng'anyo mara ng'anyo talafu dwoko dibedo maonge. Wang' ni kaka wan jopiny ok wadwa wach mar handshake ma deputy president osiko go to president bosiko go. Wang' ni jakom kik yie wach mar handshake. Wadwa dhi ng'anyo ni manyaka bed chik moko lor nwa piny. Erokamano. Makata gas ne modwaro mar 500 olor nwa piny mondo mi wati gi gas yo mayot. Erokamano Willis. Ngimo hingo erokamano. Erokamano baba. Aya, wakawa ni simb Kennedy bende Kennedy Ogocho no kwa Homa Bay. Kennedy Oimore. Oimore Kennedy. Oimore nya Trevor. Idhi nade jaduong? Oimore nya Trevor. Awinji maler, idhi nade? Adhi maber mak mana in. Erokamano wan kare. Wachni nene nang'o baba? Wachni kaka nene ayie kod Edi kabisa. To nikech kuma piny ochome ni idwa usnwa kambe ni mondo sirikal odong' nono ni jolwede ma deal gi kambi. Den nyisire ni sirikal kare ok oromo. To amomiyo giuso kambi kara ka gin kod in a position mar rito kambi. Giwacho ni sirikal ok nyal rito kambi maber nikech kembe dhi marach ok otagi e yo maler. Ken.
Erokamano mano Kennedy Ogochuno kwa Homa Bay. Hapa ni wasiwinjo kaka pacho penzi. Ni nyiswa gima dembele gi recovery ratio. Na nyisi ni Sony 2019 ne nigi recovery ratio mar 3%. 2020 Sony ne nigi recovery ratio mar 7%. Maso medore malo. Ngino omanyo 10% dongi. 2021 Sony ne nigi recovery ratio mar 8.5%. 2022 Sony ne nigi recovery ratio mar 9.5. 2023 sani Sony nigi recovery ratio mar 10%. Means Sony perform effectively. What does this mean in terms of numbers? Gini nyisa ngo eti nembri tedenia Sony kalgolo gi mashinde ma engo onego beno loso billion a bit nyaka billion auchiel. Kane 2019 Sony ne loso 411 million emane Sony loso. To Sony ne nigi gop jopur 1.2 billion. Maisi ni Sony ne nyalo mana chulo jopur 37 million. 2020 to 2021 nikech Sony no kawo gowi kuom jogo ko mang'iewo sukari minongo ni sugar trade millers sugar traders. Sony no kawo kuom gi gowi mar 90 million. Sony odhi moloso kunde mane kethare matin kaso jakom Raila Amolo Odinga gi Uhuru Kenyatta nochako medo Sony 138 million igama okalo ni endi kaso chako mar chulo jopur to chako mede 178 million mondo misoni otemane mondo tomago walos mashinde kano misoni pesa gi eki Trevor koro waluone ndach Sony kende mana mapiyo piyo 2020 to 2021 Sony noloso pesa maromo 2.3 billion negi chulo farmers 580 million to negi chulo traders kakande 145 million kuom pesa mane gionge gote. Kane gik 2022 Sony ne kro loso pesa maen 4.5 billion. Negi chulo farmers 1.3 billion. To KRA negi chulo 330 million. Manyiso ni sani endi onge gimiyo wacho ni Sony ok ti. Tango mi idwa mondo us Sony. Idwa mondo us Sony nikech mokwongo jogi eki ma tiyo gi State House gi import sukari ka wuok oko. Kuido ka sukari wuok oko e nengo mayom tichuno Sony gini ni koro gin gi sukari to jogi kibo sukari to giuso sukari e nengo mayom to miyo Sony ok yati mang'owa ok nyarego tiang'. Mane miyo nyisi ni ya ohala mar karafu modonjo e sirikal ma jomoko donjo e sirikal gi wuoro mo gida loso mwandu gin bunge wa mokaw modonjo e sirikal ka chiel kod sirikand ni endi gin gineno sirikal kaka loso mwandu mondo mi gi us kembe gi eki adwa penji kuom ranyisi kidhi kamoro kamaruto aesa nendo chaka kambi mondo uso sukari to kambi no endo onge outgrower scheme gionge gi jopur matiang sani kidhi iro kata ni quick mart ondike ni gimone quick mart sugar to quick mart sugar ni endi quick mart to onge jopur onge kambi mo mar rego tiang tende ni jowa wabunge wa ka chiel kod sirikal wabunge wa moko ok gite okaw ni kembe gi eki ka giseuso to gikawo shares ka gisekawo shares japiny dong maonge shares e kembe gi eki to gi privatize gi to koro gikawo gik ma aoko ma yudo yot ka oko to loso pesa mang'eny ka biro to kata kamano to mano adwa nyisi Trevor mano dhi form agenda number marang'wen modhi ng'anyo ne nikech ok wadhi yie nikech kaka kamo kaka Sony ne en kuma ne sirikal ok ogolo kende kwerewa nogolo lobe manomijo ka Sony to Sony miwacho mang'eny ni jaduong' Okechi ng'eni higa mar 2019 sirikal nomiyo Sony achiel ni bilion 2.7 ok Sony kende mana mar iluongo ni state owned millers ok Sony kende nipogo negi te mondo gichul go joma chudo notamo jopur mar tiang' Sony nokoyude to kata ka nokoyude negiwacho maber ni gimiyo kembe megrego niang' nikech ne ok ginyal chung' kegen sirikal ok nyal keto ni gichigi miyo pesa kembe monego be ni tiyo kegen kata mana chung' miwacho ni Sony ochung' sani no ochung' nikech nomiye pesa moko ineno Sony ochung' sani endi kaluwore mane narrative ma sirikal uso mane sigana ma sirikal uso gi wajumbe wa moko ma gimiyo pesa mondo biyo mi jo moko siling 200 MCS moko miyo siling 200,000 ni mondo mi oketh ng'anyo
nikech mane story ma sirikal nyisi manyisi ni adier nikech Sony gimochungo Sony ok en sirikal gimochungo Sony gin joma ngiewo sukari kuom Sony manomiyo Sony gowi nyadidi mina nyisi go eko ne gimiyo Sony gowi mokwongo 90 million gichaki medo Sony 45 million mane gimiyo Sony emomiyo Sony oduogo chung to natemo mana nyisi ni Sony kare be nyalo kawo gowi madhi makare ma otim ohala makare motim ang'owa moduok profit mochak chulo ji nikech ka Sony wuok 2019 mane Sony loso 411 million to sani ma Sony koro loso 4.5 billion manyiso odong' mana gi about 800 million to hit target ne ang'o mikodang' us Sony to mano endo kembe gi ekite mineno oluong Chemelil Sugar gi nigi eki nigi the same progress ineno koro jogi eki uso sigana manyalo mawuondo jopiny mondo gin gius kembe gi eki mondo gikaw shares e kembe gi eki giketh piny to mano emwadagi ka koro watieko idwani jopiny owinj nang'o kawuono in kaka jaazimio sani kaka jaazimio wan ga agenda koro mar 4 mar wach mar uso kembe gi kech wach mar uso kembe gi eki ka ng'ato owuok oko mabiro kawo kembe ma kor gwengeu obed Gogo Falls mag joka ginogo joka Kenjen osebedo targeted obed Telcom obed Chemelil Sugar obed Sony jomo wuok oko private individual ko biro oko bing'io no odandiko jogwengu kata ko bing'io ni lobni endi ne umure gi shares kaka jopiny eno botiyo kaka ja private sector to bo kawo kambino endo to timo gimodwaro kata koro ketho wach mag pur ogolo sukari ma oko emiuso Kenya kaendi okibinyalo koro kapok sirikal otimo namba 1 oketho wach mar uso kembe wagi sani kapok sirikal oweyo odwoko nengo mag gik moko piny geche sirikal wacho ni obodoko nengo mag gik moko piny orucha to sirikal achiel ni endi kawo siling milion 802 ni nyiewo nego Ruto Rigathi kaachiel kod Musalia Mtokni sirikal achiel wacho ni onge pesa mar dwoko nengo gik moko piny to sirikal ni endi kawo kas owadwa Trevor kas prabich ni okete sirikal maonge pesa ni kama David Osenye nentie mane tich mane David Osenye tiyo ng'at achiel ida koro kawo kata ma jombe magwa wich kut maduong' no kawo ji 7 dhi tiyo tich mane ng'at achiel timo mane David Osenye timo e ministry mar trade tiende gi kawo jowa mabet riek ging'iewo giketo e kuonde mopogore opogore to jawa kende gin jo mopogore kuonde piny mangima jo mantie political voice e piny mangima ikawo tiketo e kuonde mopogore imiyo gi tije mondo galgo wang' jopiny kamano ok ochung' ka wach mar server ok oyaw to wach mar loso chike mag IBC makare mondo ji odhi yiero ma 2027 maber ok otim to ng'anyo gi bodhi mbele nyaka chieng' gigo eko chung' takwa jopiny ni gimomiyo nyaka ochung' motegno gi wach ni nikech wadak e Kenya magigi kine timo ndalo Moi mane okelo gimo dictatorship kwa wewe ni wabunge magwa dhi State House gigi kiko tim president ama yiero kaka loso chike Kenya ka to mano gima dhi timore en bedo gi dictator ma ok bunyalo makata ngima u police bobe ni go ji e bunde e pap to onge gimitimo koro nyaka gichocho motedo gi ng'anyo ni endi magik moka ng'wen gi lokre Kenya ka Honorable Edio Kechero kamana ija kwa biwasichigi Edio Kechen Senator Mamigori ukoni ng'anyo to put brother mbele kamano kuro mane kamwelo ribuch jopinge kudhi mabora Kiyudo gimoro e belni to mano kare yano gikomba gokinyi safaro se yawa Palomino chiena tandora mojonya Thumbe ma wakelonu otenore e ndhadhu maggi. Kae kama chokruok nitie. Orchestra Super Kiaki Kidola Kabari Wabiro Chakre Orutu nyaka Wangla nyaka Benga Budho mara Tiporiti Michael Onigi DJ Kolo Call Instrumental kod Ninja The Entertainer Ramogi Night Teacher Beach ka Teacher Beach Sang'wen otieno. You stay soft.
Magic Concentrate. 1. It is 4 times more concentrated. 2. It is packed with 4 times more fragrance. 3. 1 bottle gives you 40 washes. New Stay Soft Magic Concentrate. Also available in convenient sachets. Injili kelo mor, Injili kelo kwe chunywa. Kendo Injili nyayo ngima. Kendo ma okwe ng'ato nono. Chung kod wende mag pako Nyasaye. Ngeso ka ngeso gokinyi e Injili ngima. Kama wayudo e chiemb chuny kod gweth koa kuom jotich Nyasaye mopogore opogore. Nyasaye e gimoro amora midwaro, onge gimoro kendo. Ngeso ka ngeso, saa 2 okinyi e Ramogi TV. Kwa mbele ni ji ariyo wito ngimagi e monj ariyo mopogore mag kuo jamni e kaunti ma Elgeyo Marakwet kod Baringo kendo kwal jamni makwan gi poko yangi kaka George Bati leronwa magi otimore kinde ma jokuo jamni bende ne omonjo gweng' ma Losuk manie kaunti ma Samburu kendo kwalo maloyo dhok 200. Dwe achiel gi ndalo 4 nyaka ne piny owacho landa men mar rakruok kendo tieko jokuo jamni nyandwat mar Hoho mar Okak. Rembe jopiny pod medo chwere lwet jokuo jamni ma pod monjo ganda gi wang' teko kata obedo ni obila kod jolweny ni e gwengego. Monjo ma kinde ka kinde medo loko e chuny jodak ka odiechieng' ma kawuono ng'at achiel owito ngimane e lwet jokuo jamni e gwenge ma Murkutu, Marakwet East kane pok giyombo gi dhok 20 kod diek 40. Jal machielo bende owito ngimane e gweng' ma Kosile, Baringo North e kinde monj mane jokuo jamni oyombe kod jamni ma kwan gi pok ong'ere. Ma koro kelo kwan joma osewito ngimagi e lwet jokuo jamni Baringo North e juma achiel chopo ji 3. Sasa hivi wakora wanaona serikali hawana nguvu hata moja. Ndio sasa sisi tutaishi sasa katika hali ya kunyongwa kama wananchi. Kama serikali bandits ambayo hawana inawia, hawana training, hawana sophisticated, hawana helicopter, overrun the military and overrun the police, then nini mebaki? It is time that the command of this country must take full force. Sasa tumekubaliana ya kwamba hakuna shule ambayo itafunguliwa hadi serikali wafanye kitu hapa. Tunataka mambo ikirudi pamoja. Na wananchi tumekubaliana. E gweng' ma Losuk e kaunti ma Samburu, jalup ruoth Makono Robinson Losenge ne otony lak tho e kinde mane jokuo jamni mane omanore kod bunde ni omonjo ka Aaron Lesirma kendo kwalo maloyo dhok 200 kogwen mar tich adek. Chal mar Lore Lepur, jakwath marito dhok e dala Lesirma makoro wuotho gi akala achiel e tiende, nyiso kit ng'wech mane oringore e kinde mane gitemo lawo jokuo jamni mane yombo kod dhok ka jowetene mamoko 2 mane gin go to kia koda ne mageno mako. Adui mmoja ndio ametokezea hapa akasimama mbele yetu akatuuliza nyinyi wakina nani? Sasa unajua sisi hatukuwa na shosheta hapo. Kila mtu tukatawanyika hapo. Jamaa akatupiga risasi moja kwa bahati ya Mungu, sasa tukawepuka tu. Sasa hao wengine sijui kaa wako ama wamepatana na adui wengine. Losenge lero kaka ne otony kinde mane giromo kod jokuo jamni mane obayo gi magina kane giluondach dhok. Vile nilipigiwa simu nilienda nikaingia hiyo shamba ya Aaron, nikaenda mpaka katikati huko nikakutana na mtu strange, sijui sura yake, lakini bahati nikaepa, hawakunipiga. Daga kidogo wenzangu wale walikuwa ndani ya shamba Skab na Makuti walipatikana na hawa wakora, wakapigwa risasi, hakuna mtu aliumia na bado hiyo wakora wako ndani ya shamba, tunaendelea kutafuta. E gweng' man Kosoro mayudo ndamo machuok kowuok Losuk, kor lwasi ni opong' kod muoch mar bunde kinde ma apisa mag obila ma kicha NPR ne rakore kod jokuo jamni mane yombo kod diek ma ok tin ne 150. Huko Ngusoro naye tena vita inaendelea na area ya Barangare kwamba wamechukua mbuzi zaidi ya 200. Wao watu ambao wote waliamua eneo hili ya Nolkera, Pura na hii saidi ya Longolin. Hao watu wote wako saizi Aban, wako hapa town. Kijia kushangaza ni kwamba wanaweza kujia ng'ombe hata ndani ya Aban. Monj gi kuo jamni kod nek makoro medore gwenge ma piny owacho ne otere obila kod jolweny medo kelo luoro. Penjo en to en karang'o ma apisago mag arita biro jiwo rakruok margi kod jokuo jamni mondo jopiny obed gi kwe. George Bati, Ramogi TV. Piny owacho mar kaunti mar Migori ochako chenro mar thiedho kod keyo ne oganda pi Masori Bongu ma osebedo ka ochung' kuom higni maloyo 2. Chenro no dhi muonyo omenda maromo milion 10
ka jodak geno ni biro tieko riyo mar pi. Jojuma miwa ler mar wachni. Pi en ngima. Oganda mok nyal yudo pi e yo makare, wuotho ndamo mathoth, ka gitiyo bende kod omenda mathoth, ka gimanyo pi maler. Riyo mar pi maler pod kelo midhiero ne jodak moko e kaunti ma Migori, kata beni nam Lolwe kod aoche oluoro gwenge moko. Wamondo kogwen kabisa ka wadhi kawo pi e nam. Pi kama yude pi, atuomo pi nam. To pigni ok ler ahinya seche moko. Iyudo ka seche moko apaka gore. E Migori County wan gi mier 3,000 ma yudo pi mar Migori County. Migori County ma jiluongo ni Miwasco. To iye kanyo be wan gi last mile project madhi mbele monego be ni rumo giko dweni. Nyati kan achiel kuom gwengego e kaunti ma Migori ma pod oganda mathoth dangni kamanyo pi maler. Kanasa pi nitie pi mag chumbi to ok yude seche te. En pi miyudo samoro entie samoro onge. In 1959 kapod koka nyuola up to 1960s sori kane nitie pi mar running water manokel gi the colonial government. Kato nekech yolruok mar government ne gik moko duto tendo bedo vandalized. Water ga donge wachwake miyo watich matek moko yien kama yude onge. Thoth ogandagi oketo mana genogi e pi mar nam Lolwe ma bende ok ler, kalwe kod taka kaachiel kod buya maleo e wi pige. Mae osemiyo thoth oganda gamo tuoche mopogore opogore kaka tuono mar kachocho. To pi mar nam ni en pi monywandore milupe, iluoke saende, iluoke lewni, to en pi mwachak watuomo kendo. To wachiegni gi dho nam, kendo nam be mwaluokore, to mondo mi pi obdhinwa apil mondo wa utilize pi. Otamre over the years. Lipoti yango ni atamalo 43 mag oganda e kaunti ni ma Migori tiyo kod pi ma ok othiedhi. E kinde nyasino mar yango odiechieng' mar pi ka chung' burano manyatike ma osbedo kod nok mar pi ne orwako nyasino. Jalup gavana e kaunti ma Migori Joseph Mairi ne oyawo yanga chendono mar pi mar Sorigunga bende osbedo kok ti kuom higni maloyo 2. We have put resources in water sector. We want first to rehabilitate all the stalled project, especially the project that are for long terms. Like now today we were launching the rehabilitation of Ganga Sori water project. County government today has relaunched the construction and repair works for that water, which will cost 10 million Kenya shillings. Tend County ma Migori wacho ni gijiwo chenro mar neno ni oganda oyudo pi maler. Ka Sori ne town achiel mane nigi pi, to koro ng'ikruok nobede sama niloso ndara. Koro datemo mondo giyud pi e yo makare, kiosk gi oti. Mae bende luwo tor wach ma jokanyo jiwo e piny mangima mar keto lokruoge makare e chenro mar keyo pi maler ne ji. Ikwayo jopiny mondo koro kik kethi pigego ma ikunyo negi kaachiel kod mago eko ma idore e aochego mantie machiegni kodgi. Jojuma, Ramogi TV, Migori. Kwa dhibele ni bengi maduong' mapacho ka CBK koro osechako kawo okenge mag keto chike motegno mar redo loko mar siling mar Kenya kod omenda mag pinje maoko kaka dola ma Amerika. CBK wacho ni bengi mapacho ka indi koro biro loko omenda no e bwo chike ma otisi kaka the Kenya Foreign Exchange Code kata the FX Code, kendo ibiro kawo negi okenge mag kum ka ok gitimo kamano. Bengi bende koro ibiro dwar mondo chiw report nyading'wen e higa mayango kaka giluwo chikego e timo ohala monywando siling mar Kenya kod omenda mag pinje mamoko. Chikego ma ichano ni ochak tiyo dwe mar 3 higani koro geto reso siling mar Kenya mosebet ka luwar ka opim gi dola mar Amerika kuom dweche 3 mosekalo.
wachakane weche mag tuke kaendi. Koro ni tuke mag volleyball mituge dho wath osedongore kadhi wath ma Nam Chumbi ka tugo go endo oseywayo tugo ma ni kod uma e kidieny mar yawuoyi gi nyiri bende. E tuke go mane obagi e dho wath ma Buntwani mani Waterfront kaunti ma Kilifi, timbe mawuok ka dho wath Nam Chumbi nobedo joloch e kidienye mar nyiri ka kidieny mar joma yawuoyi ne gitieko e thuolo mar 2 bende. Tim mar Mombasa Queens nobedo mapek ne tim mar Mbalariany ma Pwani bang' loyo gi sets 2-0 mar points 23-21 gi 21-9. Thuolo mar 3 nokaw gi tim mar Malindi manoloyo Dolphins sets 2-0. E finals mag yawuoyigo, tim mar Kenya Prisons noloyo Mombasa Prisons sets 2-0. Riwruok matayo tuke mag Olympics okwayo timbe mondo ondikre ni tuke mabiro ibro bagi dwe mar 5 higa montiere mobiro ni. Zimekuwa poa, being that this is not my first time seeing beach games. I was in Sal back in 2019 for the African Beach Games. So it's just like the magnitude was not that much because most of the teams were not here. Most of the teams like handball, volleyball, they're having national league. And you know, here, most of the players, they play the regular games, not beach games. Team Kenya matugo tuke mag adhong kidieny mar Wakeini owuok gi lwetgi nono e tuke mag IBA Women World Boxing Championships bang' jatugo mane gigeto ni nyalo yudo medela nogolo oko e tugono. Christine Ongare nobedo jatugo makende chopo e raundi mar 2 bang' loyo Rakma Maganga mowuok e piny mar Tanzania. Kata kamano, tugo nobedo mapek kendo nogole oko mana bang' dakika moko 35 bang' tugo chakore. Ongare noloo gi jatugo Ervin Barut manowuok e piny mar Turkey e tugono mane jakudh firimbi nochungo nyadiriyo bang' angum Saso Ongare. That is one of the most erroneous decisions nimeona katika mashindano. Niliona juzi wakati wa pigano la Freezer na yeye same referee amerudia the same thing leo. So sijui kama I need to look at the other bouts that he officiates tuone kama is the same thing anafanya au kuna particular bias. Dakika mwisho mimi hata pancha, kuna panchi nimepigwa nikaisikia nikapata game imeisha, but I just thank God for everything because everything happened for a reason and a purpose. But still my mission ni mpaka nisikunda kuja kupata gold in a foreign country. That I know have been disappointment to my fans, but just be patient because the timing is always the best. Daniel Anyemba ma en jatugo mogwel gi kocha mar team mar Harambee Stars Engine Firate tugo mar osiep gi team mar Iran lero ni bang' yudo luong mare ne ok okawo thuolo malach mar yie tugo ne jo Kenya. Jatugo no ma osetugo ne team mar Denmark e kinde jotugo ma higni 23 kadok piny nonyuol e piny mar Denmark ka wuon gi to en ja Kenya to min gi to en nyar Denmark. Contacted me actually also a few years ago. But I sadly ran into an injury. So now again we started speaking, and then the coach, he called me, he involved me in the project and told me that he was excited to have me. So when he called, I was not in doubt. I was ready to come to Kenya and play for the national team. Nyiepo mar club mar Manchester United dhi ka rumo ka odiechieng' ma kawuono jogo ma olap gi ndong' ne nyiewo